nyako sala. Nyako nola. Ma wadi ke nyako I suspect ani an malal gi deni no to ngani ema nono na deal to ma wuon gi. Koro wuon gere to biro ira ni an malal gi. Kare koro ka kanye. Ka dala kama wanti ni dala ke nyako kosoma. Jawa yoda dala wa. Oyudi dala u. Gibiro manyo nyako dala. Koro mano nego bed ni jogi donjo yudo ki kada kiliyo kada kimulo gi. To gido no mera. Kana jam. Mana kinye kama nyako nitie to nege jam. Kekere kaka ibiro bini ni at. No mera unjo mag man to ini me pande na kono. Mano gol nyako no. Haya wane. Mano miyo nyako. Gomone. Aya koro wachake chaka uru wane wasechako dhi mbele dhi uru wane Omera bi bwana Omera wuoda nyakunyisa mae Omera kijana jadunga ngama chana dong nyara in mimi nyara ni wacho ni kanyi nyari no ni kanyi di nyieni ni dong mae Omera ne bwana kijana akiagi no mera ma kijana ne baba ne uruka ne ere Omera Itamu ripidho nyako timie nyaka hicho nyuolo mane ana Omera watch bwana makaka ewe ane uru mondi ni watch mane dwa watch maduong watch na kia we mondi we mondi kamera to maka lakini we mondi go post mondi koro in winje gima kore se wache mbele jaduong ochungi daktari yuko se pima bwana we act wago se go post nyathi chikuru itu te mondi nyaka puonjo chikiti wimbe nika imbe osego post nitie gik moko post gik go ngangisu wadi gini koro kiyang video ni kade otime to gole to nitie jomoko madhi feel ka gima ere kaka inyalo wacho girela ne mbele jaduong gimarachi ni buochi na koro nitie gik moko miumo jaduong in mbele kibiro approach ngane to kiwachi ni ani ini mimi nyara ich ucho nyathina eri koro bwana nyemunyalo go mbaka ki lebol alengora matina we ini sin ita on tigi moko nyalo wacho kanya winje baru temo mano ber bwana mosuru jogi mondo ngis jogi ni unga to unun kanye that was really good bwana ana mo and George Onyango Steve basi lokwa wasenta sorry koro umbe ungi YouTube channel udonge so guys man I was just chilling out with jogi bana jogi again great people video gibiro kanyo very soon video makech biro kanyo ero ma I pray ne abiro play part video uno dong man onge matek